ilos kanyo kimedo wach mari mogik. Erokamano Cleophas gi thuolo mogik ni ne jo Ramogi ma winjowa kata ma nenowa mokongo en students, graduates motieko students kata graduates mokongo ma dawuo godo. Bed gi hope, bed gi the right attitude to gi the right character. Tich biro. Hope no kende momiyo koro character ni bedo makare. Kiki bed gi chuny matin nikech when you have hope gi good character gi positive attitude tich biro yudo. Mar ariyo en mar jonyuol beduru coaches ne nyithindo, beduru osiepe gi nyithindo. Kik we nyithindo ni udwa raise gi kaka nubedo raised. Nyithindo sani nyaka ibed osiep kode, nyaka ibed coach ne, nyaka ibed mentor ne. Mogik en companies wayauru our doors mondo jopuonjre odonji, gipuonjre graduates go opuonjre giyud experience molo wacho ni gin green, we cannot hire them. Idwa ni ng'ama opuonjgi ka ok wayaw ne gi dhot, wayauru dhodiwa. Mane manyalo chomo mogik. Mar ang'wen mogik kabisa en joma ne tich machalo Cleophas gi Sharon gini beduru joma ni gi that the fact that no one gitijego masani watiyono bedo gi right attitude mo biro medo songi mbele. Koro have the right attitude as well. Gimanyalo wacho en erokamano kuom luongowa. Asante sana. Lilian Ngala kuom thuolo matoko dra Ramogi TV. Lilian Ngala jalonyo wechego mago mag ndiko ji tich mano HR practitioner kendo tiyo tijno mar HR. Kama chelo ben Dr. John erokamano ahinya kuom thuolo matoko kodwa en puoch gi pak ote pile ka wan go twak makama wayudo gi kendo Uganda medo yudo thuolo mag tiegruok. Nyakora moge juang. Mano e bang' kelo we giko e studio wa makoni kakora bai achiel kachiel nyaka nyawadwa Sharon Ong'ao mondo mi bende koro ang' olunge kanyo ko en kata kod Morino Kal kod Rose Olang. Nyika Cleophas Oloch natayo studio makoni kawuono man gi jolony. Sharon Ong'ao nigi janyuol kachiel koda ka japuonjre analore gi kanyo. Nyika Cleophas Oloch Kisumu kanya kwaro moke unyaka chisango waterie ka nyaka njira. Sharon Erokamano inya Cleophas bende wachoga ni katwa komiti